Kwa kanyo to koro wadonja ne weche mag counties, Senator. Igni apar kapod counties ywaka ni pesa ok biye wang' sa, pesa ok donji, to une senators. Ang'o matimore kae? En wach mane momiyo pesa ok dhi e county kaka onego bed ni dhi? En nyao maduong' migawo mar treasury. Ka wasekalo chik miluongo ni County Allocation of Revenue Act, mapogo pesa e kind counties 47, wapuodho bende gima waluongo ni cash disbursement schedule, manyiso kaka pesa onego dhi e county, kendo en pesa mopog dwe ka dwe, kendo ket tarik, kendo apani en tarik 15 14 mar dwe ka dwe. King'iyo kata Homa Bay kamoro yudo bilion 8, ibiro yudo ni cash disbursement schedule kacha waketo ni dwe mokwongo kamoro $1,600,000, dwe mar ariyo $400,000, dwe mar adek $500,000, kaluwore gi plan procurement gi development plan ma county ni godo. Wan kaka wabunge wasekete maber maka kuom adieri counties nonego bed ni yudo pesa gi e wang' sa. Kata mana katiba wacho ni pesa ma bunge osepuodho ok onego bed ni sirkal mamalo diyo, kendo ok onego bed ni sirkal mamalo deko godo. To kidhi e migawo mar National Treasury tiyudo ka nitie samuoyo kendo nitie yom mang'eny. Adieri makende ni pesa michoko mar usuru monego bed ni ema dhi e counties. Kamoro target mar usuru ok wachopi. Maka treasury oyudo pesa to gidwa ni gikwong gichul godo gope, gidwa ni kwong gitiek godo hola mamoko mane gikawo ka, kata gitiek godo projects mamoko madongo koka gimi counties. Katiba ne wacho ni epok e kind counties to gi sirkal mamalo, sirikende mag gweng' ok onego bed ni hinyore nikech sirkal mamalo pod chiemo. Kamoro wanyalo yie ni pok wa rida ahinya. To gima ber makora neno ni kidhi e counties tiyudo ka nitie governors ma bende nosebedo senators. To kibire senate tiyudo ka nitie senators ma bende osebedo governors. Nyiso ni kaka sa sudo ng'enywa koro chako winjo rem kendo chako neno rem mantie counties, kendo ng'enywa koro chako winjo kendo chako understand yom mane National Treasury. E juma mwachako ni Trevor, kendo madwa na wachi mondo kopo nitie governors kata jo county ma winjowa mondo gibed ka ging'eyo. Ne wasechiwore kaka senate. Nitie pesa moro kopogore gi man wasepuodho cha. Nitie machielo moluongo ni additional allocations. Chon waluonge ni conditional grants. Kanye kama pesa mar donors machalo World Bank, machalo Danida, bire. Chiegni en mana bilion 7 mapok owuok malo mondo dhi e counties nikech ne waloro bunge kane pok wakalo chikno. Koro kopogore gi bilion 7 no, mane kama bunge ne pok owinjore e kama ne pok okalo. Lakini bilion 370 counties nonego bed ni noseyudo pok margi e higa mokalo, kendo e higa makoro wadonje ni makoro wan e dwe mar 10, counties nonego bed ni oseyudo pok margi kuom dweche 3 mar higa manyien ni. To pok iyudo